Jalo jatend ODM Godfrey Osotsi olieko ni tend duond burano owinjo bag mapiyo romo mar kuku margi mar twak ewi ywaruok mapek e kind jokanyo ewi wach tiyo kod sirikand Kenya Kwanza kolos e kaunti ma Busia. Butala jalup jatend ODM no okoni romono biro konyo e lalruok ewi pogruok e paro ma sani onyiedhore e duond burano ewi tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto. Okang' mane ODM okawo mar siro sirikal mar Kenya Kwanza osekelo liet e kind jokanyo ka moko koni pod gin kod ting' mar keto sirikal tesre to mamoko koni ok ginyal siemo sirikal ma ginie iye. Chama kupitia kwa Central Management Committee inaenda kujadili mambo hiyo kwamba lazima tukue na msimamo mmoja kwa mambo ya masuala ya chama. Watu wanaweza sema mambo yao vile wanafikiria, lakini msimamo wa chama cha ODM ni kwamba sisi kama chama cha ODM hatuna wakati huu wakati huu hatujaandikisha mkataba wowote na chama kingine chochote, lakini tukiandikishana mkataba tutakuja waziwazi mbele ya wanachama wetu tuwaongeleshe, na vile vile mbele ya vyombo vya habari tuiambie kwamba tuna mkataba. So wakati huu sisi kama chama cha ODM, unakumbuka tulikuwa na wenzetu wa Azimio, mumeona wameenda pia wanazungumza na wengine, na sisi kama ODM hatuwezi kusema kwamba tunaishi katika nyungu ama katika chupa. Ni muhimu kwamba pia sisi tuanze kuona kwamba tunapanua chama yetu namna gani. So tusiongee kwa njia ambayo inaonyesha ni kama hatuhitaji mtu yoyote. Hata tukiwa na maoni tofauti, you are entitled, lakini kuna njia ambayo unaweza kuzungumuza ya kusema pia pale kesho siku hailali kwa ingine, mnaweza pia jadiliana.